koso gi nyaka sani through CAF yudo ka nitiere a draft mar chik moseketi madhi ineno kaka national government timo mar NG-CDF mane kaka bende nwadwaro ni mar members of county assembly obed underpinned in the constitution of Kenya. Koro yudo ka sani oonge. Koro ma is one of the main agendas mane wa push ni War Development Fund obede chik. Kosebede chik odhi yie mondo mwandu kata resources obed decentralized to the smallest units ma en ward level. Tudo ni masa nok nyal timore. Yudo ka oi meet obstacles nikech onge political goodwill. Okwang'eyo gima MCA members of county assemblies timo marach. Momiyo development mayudo ka the Constitution of Kenya under objects mano kaka no wacho under Article 174 dwaro ni wa devolve functions to the grassroots, wa decentralize functions to the grassroots. Koro ni ma ok nyal timore ka there is no law. Koro momiyo members ma county assemblies te temo ni warom to gini wasetemo through meetings. Yudo ka composition mar CAF wan gi the governing council ma bende each county assembly nigi two representatives ma sit a CAF mondo gi kaw gi ter patch members ma county assemblies mondo CAF or forward. Tudo ka ma wasetimo for so long. Tudo ka the concerning bodies dhiro mana gini oko. Kore mane waneno ni in this 5th legislative summit waluongre te kaka members of county assembly ne wabedo gi pre-summit mane wantiere gi youth forum on how youthful leadership can be promoted on our accountability and good governance. Wakwongo watimo mochako bedo gi another pre-summit mar women mondo wa enhance women leadership. Kwa tiko magi to we had resolutions mane wabedo gogi samoro ne gionge chien kucho. Ne the first time mane wanegi resolutions mane nego bed ni isomo ne president mondo timre nadi owinji. Kwa resolutions gi kane wa saiko maber to we were expecting ni the head of the country mondo bed embele members of county assemblies mondo o explain or at least oketa yanga ni to en gi pache both the support devolution through members of county assemblies. Ido ka MCA engat ma ochae kor gweng to chae nango ochae nikech japiny onge ne koyiero ngato mondo dhi ogo kura oyiero ngani mondo koyiero ngato giyiere mondo mi odhi okelne gi dongruok. Tido ka onge kata selling achiel manitiere kiti mar War Development Fund. Mana kaka koligi na nowacho ni nyaka iket pachi kata ibolri sana embele governor nikech en ema chiko yiene mondo implement project or development. In tiji en ni oversight ni development mane ukadhe county assembly ka botemge. Mar ariyo chike mateno dongruok mag counties bende ukadho. Kasto mar adek bi chunge lojo kae kidoro barabara moro gi kwayo binyalo push that agenda nikech in their representative mondo mi otim. Koro ka gaps gi te waseneno kore mamiyo bedo member mar county assembly tek emano miyo ne wa embrace this summit mondo at least kwatieko to wabed gi resolution. Tiro ka challenge mwasebedo godo ka koro sani president ne ok attend. Ido ka resolutions te mag summits gi ok gikadh kanyo kaka ne gibiro discussed kanye kama gigike. Nyiso ni kaka no rumo no samoro onge any action midhi ka onge tracking mag resolutions ka nikech alternatively kata ne bed ni ne ok address wa to nitiere procedures ma pod nyalo mondo resolutions mane summit obedo godo obedo forwarded. Tido ka bende there are some gaps on officials ma running this summit and even CAF. Tido ka instead mar tracking gik mane gi decide tido ka gigo tetho summit no rumo owenga wa track. Koro kanyo bende there is a gap ma ok wanyalo wacho samoro ni entirely or rely on other bodies. But tido ka ochako bende there is an in battle among CAF members. Tiparo nade ka ng'ato penjo ni tang'o madhi mono utiyo kare gi governors e twech achiel mondo mi uchwal dongruok gi kanyakla mondo kik kiwuoto chal ka gima nitie ywarruok moro e kind governors gi MCA otiyo gi wach moro ni igo chongi chal ka gima ilame or something. Dipo ni nitie kaka nitie ineno governor gima onge gima lit kaka jatelo moyier maka ne owuok wuoyo gi jopiny
to nosingo nadhi kunyo nu pi, adhi gero nu barabara, adhi timo 1 2 3. To kogik mbele kucho to ionge gi teko minyalo dhi kon jodalau ni yo mawuok ka nyaka ka an gi pesa moro madhi timre nade adhi timogo. Koro maa osebedo a very big challenge. Koro kata tema unyalo ineni politics siasa ki oversight ng'ato nyiso ni ing'iye ni to butiyo gi pesa jopiny maber. To ere kaka idwaro ni ikwaye development bende kokikwaro wang'i. Nyaki oversight accordingly. Koro luoro bende oversight ne. Koro kopo ni dwaro development ne jou tinyalo abandon oversight. Mondo ibed ng'at mok lu kaka pesa jopiny tiyo godo. Koro kwa ufupi udwa nolok moko kuom chikegi. Wadwaro ni chik oketi mar World Development Fund. Chik ni ng'a owinjo bed ni kete? Chik, iyudo ka chik nitiere bodies ma nyalo bedo involved in making the laws. Tiyudo ka koro sani wan gi expert manose draft chik ni aparo di nitiere before the Senate. Koro iyudo ka e Senate kacha emokwame. Koro emo aji iyudo ka sama ne CAF organize the summit, ok ne organize kende. The previous summit ma 2017, Senate nobedo involved. Ang'o ma gibiro involved nikech gigi endi nyaka ang' biye mbele gi. Koro wan wa plead kodgi ni ka these laws okete mbele gi to gikadhi. Plead gi senators? Yes, nikech koro kwame mbele kanyo it means nyaka wa plead. Manyiso ni ng'amunjo kudilgo kae gi senators ok president? No, there's what we call political goodwill. Odwa ni president odhi okas nugi.